Jogo manoyudo hinyruok kod midhiero e kinde ng'anyo ochiwo ne sirkal ndalo 7 mar chulo gi omenda mane osingi. Kwethno wacho ni ka sirkal ok otimo chudogi to gibiro dhi e ng'anyo chakre tarik 16 nyaka tarik 25 mar dweni. Ka okalo kuom kinde magi giywak ni sirkal motelne gi jatend piny Kenya William Ruto osirem chopo singo mar chulo gi dweni. The demands that are in this notice are clear and unequivocal, including immediate publication of a clear compensation implementation schedule, full disclosure of all funds allocated towards victims, compensation and their utilization, accountability from public officers responsible for the continued delays. If the government does not proceed and keep its promise, then we shall proceed and have the daily protests up to and from 16th up to the 25th of June 2026.